Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar kamora mora ma intiere. En ga morna odiechieng' mar bedo kodi mondo mwagoe mbaka nikech kawa wacho ni ngima en mwandu. Matecheno ni Nandruth Otieno kenda tere gi mor mokalo ni wendo na kendo daktari osechope studio kaka time go odiechieng' abomiye thuolo. Omoso onyiso ni nyinge nga en wod kanye. Olonye weche mage ato adonje twak achiel kachiel. Kata doko no ken wenda ahinya e Penj Laktar machiegni daktari. Ero kamano. Nyinga Dr. Ambrose Nyangao anaja gemi yala. Anathietho gimiluongo ni general medicine. Kamano. Ero kamano nya Dr. Ambrose kenda ruaki kende chenro mar Penj Laktar odiechieng' ma kawuono kata doko ni wasego mbaka e tuoche mang'eny mopogore kawuono daher mondo mwang'ie chandruok ma bende dho wegi nyalo luongo ni sepsis. Nitiere tuo aina ni daktari kosan mano kayude maber. Yude maber enani the wegi mar sepsis no gi dholuo to kang'e. Okang'e kaka inyaluonge ni dholuo gi dholuo ne nang'o, lakini en tuo mabiro kaluwore gi kute modonjo e del. Kute mopogore nitie kute miluongo viruses, moko bacteria to moko fungi nyalo bede dend. Koro tuo mabiro bang'e no eminyalo luong ni sepsis. Infection gi tuo bedo ga beda pile to mondo chope tuo miluongo ni sepsis to en science moro mopogore ikamano. Manyiso di sepsis en ang'o? Nikech kute to donjo ga kendo bedo ga kod tuoche mopogore kuom ranyisi ka kute mag bacteria odonjo e del ithiedhe kod antibiotics kaporo ni kute githiedho gi mopogore koro sepsis en mane? Koro sepsis en kaka del o react ka kute go biro to kaka del o respond ema samoro dhi overboard. Ichalo ng'ama ne dhi pamo ng'ato to ng'ano happy lweti no nyaka ta hinyre. Koro kaka itimo gimoro ma excess, koro del samoro dhi ma bedne dwaro fight e yo matek ma kendo hinyo mana del wuon. Ema koro mane sepsis. To nyaka bede nitie gimokele ma okelo gima infection kaka bacteria kata virus kata fungi go. Koro gik moko kaka corona and one of the things en achiel kuom gik makelo mamiyo ji bedo sepsis. Bacteria ma kawaida mang'eny mwasikwaro mogi be samoro kelo sepsis. To kuonde ma gigo jabede ahinya gin kuonde moko kaka ich, nyarogno, kuonde ma kaka samoro kata mane e pien del ka infection obede mang'eny to chopo kama del dwano onego kutego to dhi mogol kar excess mo hiny nyaka del wuon. Mano kore ma sepsis. Hapa no wabo wacho bang'e gima timore seche ma sepsis infection nitie. Kamano. Ero kamano ahinya. E seche milero nwa kamano no aneno ka wakelo kateketo no picha moro ka picha ni kotenore kod twak ma wantiere godo. Okang'eyo ni picha ni eno nyalo puonjo wang'o kata eno nyalo nyiso wang'o nikech ng'e ni seche ma wang'iyo tuo kata chandruok mar sepsis tiende ni gin kute ma osedonjo del to del temo matek mondo mi ogore kode. Kore temo matek saidi ni emo nyalo wacho ni en chandruok mar sepsis koso. Picha nini dwani wapuonjre godo ang'o Dr. Ambrose? Koro picha ni to aken wachake gi ka. Nyalo chake gi koni. Machiegni. Ma to kuni ng'eni picha mabang'e. Infection nyalo bedo kamoro amora wuone ne tiendi. To kosedonjo tiendi to remo ringo kuno mang'eny. To kare moseringo kuno mang'eny to odhi to kwanyo kama gik mineno green go okwanyo kutego. To kokwanyo kutego odhigo to nitie jolweny mar del koro medre e remo kanyo mondo fight gi kanyo which is magi. To sama jolweny mar del ni kagi ineno kaka samoro ng'ato ka tuo to dende bedo machwakre maliet nikech remo be oringo machiegni gi skin gi pien del koro miyo ng'ato winjre ken warm makata ka pon temperature ne pok okalo kama chielo to pod winjo ka bet del matino. Koro ka kute gi de e remo kama to gidonjo to gidhi kama chielo e del to del kendo chako medo golo immune system gi mang'eny to ogolo gik moko no proteins mabe tiyo tich geng'o del to ogolo cells bende mang'eny to yudo ka samoro obedo ma oyawre kaito kuone ma pi wuok go ka gine otogoro mar remo ka dhi e del be koro yawre to ng'eny pi wuok oko kaito koro yudo ka ng'ato nigi remo po be poko bleed poko chwer
to rembe koro piny, pressure ne bedo piny. Mane kaka so kaito ka gine ka gigo timore te to del be temo no react mondo teme konyo wachni. Ndi gik mamiyo remo poto. So yudo ka samoro remo odhi opoto ei hotogoro mar remo no. To mage ko miyo samoro kanyo odino ko biro mopoto mogengo ka to koro dino koni remo ok dhiye. To kosetimo kamano gine mapoto ni to chamo proteins tete monego be ni tiyogo e poto remo kaponi kata gimoro ng'adi. Koro yudo ka ng'ato bilano samoro chwera remo kaka wasewinjo tuo moro ne Ebola. Inyalo yudo ka ng'ato bilano chwera remo kamora e ume. To gima nendo chake malongo kabisa ta en gine ma bacteria ni ema nendo temo no ogeng. Koni to wacho kaka degrees plus 4 ko remo koro ok dhi e organs kata ok odhi e gine ma nyarogno to ma chuny to ma ubo. Ka remo ok ring kanyo maber, samoro boni obdhi opong' gi pi, kaka wawacho chan kuonde moko odinre, remo ok chope obwongo, kuonde moko kaka nyarogno koni koro ok onyal loso lach, ok onyal luoko del kaka onego bed ni otiyo ga pile. To mago tete chako fail. To mane ma samoro nego ng'ato. Koro en gimo ma complex ma be dhi timore piyo ok otimore mos ahinya kaka pime no. En gima nyalo timore ma ng'wech ma koko oyude yo makare e sa maber to nyaka tero ng'ato pacho. Daktari kipo mna ni joma gi matiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar sepsis nikech kaka iwacho no ni en gimoro manyalo timore piyo ma kapo nono ni ok ong'iye malong'o kata ok okonyi ng'ato to ng'ato nyalo wito ngimane. Joma gi matiere kod thuolo mamalo mar gamo kata bedo kod sepsis. Erokamano. Nitie higni hik dhano ma bet del tek to infection mar gine mar sepsis ni be jatimore kuom joma dongo ahinya, joma osekalo higni 65 kadhi mbele, yudo ka dendgi chako bedo gi rem moro matin. To jok matindo ahinya, nyithindo ma johigni higa achiel ka dok piny be yot ahinya mondo yude. E kinde ka be inyalo yude, to gik mamedo kele ahinya en ka samoro del onge gi kinga moromo maber. Rateke mag del odok piny. Ma jatimore jok man gi kansa, jok ma ithiedhe kansa, kata joma nie treatment thieth moro matiyo gi mondo steroids. Kaeto joma chielo ma jabedo gi dok piny mar rateke mag del en jok man gi HIV. Jok man gi HIV mok yud thieth, nikech HIV to tindi thiedho maber ma jogo ngima. Koro joma man gi HIV koro yudo ka rateke mag del odok piny, to mage ke jok ma hinyra ahinya. Jok machielo ma be jabedo kodgi gin jok ma nigi tuoche moko kaka tuo mar sukari miluongo ni diabetes. Be jabedo ga gi gik moko kaka sepsis gi. To kaponi jabedo ga gi infections moko ma be siko timore, sate ng'ato nigi infection ka nitie gik mang'eny ma dhi nyime. Achiel kuom gini ni tiyo kod rateke mek del geko. Mar ariyo nyalo bedo rateke mek del ni piny. To mar adek ni kama in gi tutu kata infection no, en kama tuo ni nya chakre go, nikech kaka wawacho bacteria gidhi to wuok kama gintie to gidonje remo, tema koro miyo del chako dhawo matek mahinyre no wuon. Kamano. Koro daktari, sepsis ni obiro ka kute gidonje del, kute mopogore nyalo bedo bacterial infection, nyalo bedo viral infection, kosene na bacteria kende. En bacteria, en virus, en fungi, gimoro amora ma nyalo affect del, ma nyalo donje del, ma nyalo kelo tuo moro amora, nyalo chako this, en gima luongo ni chain reaction. Ka moro osetimore to moro chako. Ka gima otia machielo, matiare. Kamano. Daktari, winjo kimulo kata weche mag immunity, tineni rateke mag del, kapo nono ni en nyathi matin, samoro immunity ne rateke mag dende poko tegno, poko gerore maber, kaito samoro hik ng'ato sidhi mabor, koro rateke ne mag del bende osechako dhi piny, kotenore kod higni nikech magi gin gik matimore. Kaito seche mane wang'iyo pichani, aneno kamoro mane wacho ni increased number of immune cells. Teneni gin gigo magore kod tuoche kata rateke mag del. Nyisa tudruok mar seche ma increased number of immune cells kata rateke mag del dhi malo kod rateke mag del ng'ato ka nitiere piny, tudruok nitiere kanye kod sepsis. Okay, rikae eni wuondri ni
in kaka in koro increase number ne matin ne cells gi gina tie to mondo gibed mobilize gi chak ng'wech gi chak dhao to mano to gimoro kinyogi ka gimoro tuche del koro ka gimedre matek mang'eny dichiel titu imiyo del release gi mondo girenge gidhi ka machielo kae to gi multiply piyo nikech tie tich koro imedo jolweny monego dhi ogo lweny koro kata rateke mek del mekin piny kata gin malo moromo pod kapod ng'ato pimo to boyudo ka sechego to gimedre matin to kuom jomoko nitie kaka jok manigi tuoche ma rateke mek del odok piny samoro ok en the number kende samoro en kaka gitiyo gi coordination obedo gichalo jok ma odhi e lweny to ok gidhi gi plan moro ng'ato ka ng'ato dhawo koni samoro gihinyre giromo gi part mar del moro giwen mabe jasigu to gichandrego koro mano e gima samoro timore koro increase ni en ni the absolute number yani namba momedre maringo e del sechego ng'eny to samoro ong'emedre mang'eny moringo kar mane dwarre kaeto koro chako ketho gik moko kendo ma en kare teke mag del oidho malo kata immune cells obedo mang'eny mokalo koro chako kelo hinyruok ochako kelo kagima del gore gi del apani dang wakete gi dholuo machal kod mano kagima del koro chamo del kata del gore gi del mano en chandruok monyalo bedo ni sepsis kotende kod kute ma samoro odonje del magi nyalo bedo kidienje mag kute mopogore opogore daktari nikech kiwacho adier kata corona ma winjo ji oluor ahinya ni ng'eny gi ji ma samoro hinyo nego en ni nende del ochopo kama koro olokore odhawo kende ng'eny jomoko to kata mana malaria nyalo timore kamano kata mana bacteria iyudo ka ng'ato mana gi tutu moro kama tin lwete moro mano hinyore kata tiende moro to dhi odonje del nitie gimoro ma jakel ga gini ahinya pneumonia gini samoro ng'ato nigi pneumonia matin infection moro ni e lungs ne kuro del odhi odhawo kuro mochako gore kende mane sepsis kamano hapa ni dholo maler koro ang' wakete kamano tuo donjo kute odonjo koro del gore gi tuo to dhi ahinya ma koro del ketho del kata del lokore sum ne del daktari ukipimwa ni tuo ni bende en tuo ma ng'ato nyalo chwalo ne wadgi kuom ranyisi kaka koro wantiere e studio ka ato anyalo chwalo ni godo sepsis kata ng'at machielo nyalo miya godo en contagious kose ok en contagious kaka wapimeno gima nyalo kele manya bedo contagious kaka na chiwo ranyisi mar corona nyalo kele kuomi koro wanyalo lando corona kia kuom ng'ato kidhir ng'at machielo to lakini ok inyal kaka kiyudo corona wa react mopogre dendo wa respond mopogre koro kapone denda o respond e yo marach e kobedo sepsis to kapone denda obedo responde yo maber to betie keti kama chaka duoga bed mangima maonge gima obedo complicated kamano en sepsis jahera mar penj laktar tiende ni en chandruok ma tuo odonje del kute odonje del koro del dwani mondo mi ogore gi kute gi to sechego gidhi ahinya ma koro del chak gore gi del ma koro iluonge ni sepsis kata nyalo dende ni sepsis daktari pimonwa kacha ni jogo mantiere kod thuolo mamalo mokalo mar yudo chandruogni gin jogo ma pod tindo nyithindo ma rateke gi mag del pok otegno kod jogo ma higgi oseniang' kotenore kod rateke mag del kaka samoro nyalo dok piny daktari adwani mondo mi pimna nikech kidieny mokwongo ni awinjo kilero na kacha ni en chandruok manyalo dhi mapiyo piyo ahinya seche miwacho ni en gima nyalo dhi mapiyo piyo ahinya tiende ni sumo donje del kute odonje del chako gore gi kute gi del odhi ahinya makoro del chamo del olokore sum ne del gini nyalo donjo e stages machalo nade kata kidienje mochop kama nyalo hinye ng'ato wanyalo wacho ni chal nade ni kamano nitie kamoro miluongo ni koro ng'ato nigi sepsis to mar ng'ama tuo mabe samo ineno ko tuo kendo tuo neno lich lakini samoro pod owuok kodu pod onyalo chiemo matin onyatemo gimoro onyalo complain kobudho matin to chopo kama koro symptoms gi medo bedo maricho obedo marach kabisa yudo ko lose teko ne dok piny wiye koro pachore koro pache ok ti maber owilo wich nikech gik moko ok ring kaka na pimo e picha mokwongo cha obwongo cha odwaro oxygen to odwaro remo to odwaro chiemo koro samoro gik ok ring malong'o e kuro samoro gine pi ok chop kuro maber pi odhi okere kamoro nono samoro nikech kaka owuok oko mar otogoro no odhi obudho kuro pok ochako duogo mondo donje del koro to sum moko ma del
loso kendgi seche ma onego bed ni wuok e nyarogno koni be sum go be okuogi. Koro chopo kama koro wiye be charo apachre matin. To komedo budho ahinya to koro obogi nigi kethre, adundo ok bi gocho maber, nyarogno kaka sewacho ok bi tiyo maber. Mane mago koro kaka stages mobedo was. Chopo kama koro ng'ani ok nyal kata bedo gi teko nikech pressure ne odok piny. Kaka nyisi ni pi wuok oko e otogoro ka donje i del to ichalo ng'ama rembe ochwer to pressure koro dok piny. Ka pressure chopo piny e level moro koro idonje coma and chopo kama koro ichal ma ng'ama dwa mano bed supported. Kochopo kama en supported no koro in severe. Gin stages mopogore lakini pime kamano ema yot ni onyalo bedo no chakre matin tin ka gimimilre amila piwinjo ka dendi moro koyo ng'ich moro matin kata liet moro matin winjo ka chako bedo mayom chopo kama koro ionge pachi ok ber ahinya kaeto chopo kama pachi olala completely. To ka pressure koni ting'iyo pressure inyalo winjo ka pulse nitie to kaka tuo medo bedo marach kaka pulse bedo malal. Adundo temo no gwech piyo mondo koro to compensate kama pressure tinecha. To kako temo bedo gwecho matek no obeo chako ol. Koro chopo kama koro kata duno be ok nyatiyo maber. Mano koro nyalo kelowa kata nyalo chwalowa e complications mar sepsis kata kama nilero kata ni ena sepsis onge kod stages to en gima nyalo timore mapiyo piyo. Tino nyalo timore seche, onyalo timore ndalo, onyalo timore dweche koso. Wamake kanyo daktari wakauyoyo ka waduogo to wadhi nyime. E seche moka uyoyo ni nyalo tudori kodwa kokale yor SMS. Namba mar SMS en 23 Facebook page en Penj Laktar, wantiere TikTok, wantiere e Twitter. Kendo nyalo yudowa e yore duto te mondo mi ing'e kendo ipenj kotenore kod chandruok mar sepsis. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Mengi mana konya saya tapi yana toka rezungi mani. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kani Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. So nimecheki ka ngwe. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigolo ki ngwe. Kitera kaje. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi.
Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua Kaende, nilijaribu Kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa Kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo chandruok mar sepsis. Dr. Ambrose mantiere gode studio opimo nwa kacha ni en ka kute odonje del. Kute gi ang' no mi del chak gore gi kute gi. To kat del otema ahinya ka del odhi ahinya makoro del chako hinyore, mano e sepsis. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'yo kacha seche ma sepsis nyalo kawo mondo mi okel chandruok ne ng'ato. Onyalo bedo seche, onyalo bedo dakika, onyalo bedo ndalo, onyalo bedo dweche koso. Kaka na wacho en gima timore mapiyo piyo. Koro en gima ng'ato nyalo wacho no kawo ndalo en kama ochakrego. Wawuonde kata ni ng'ato nigi infection moro e obokane. Koro in kata gi pneumonia. Inya bedo gi pneumonia to seche ma thieth dhi nyime samoro be ok othiedhi, koro samoro thieth pok ochakre. Ng'at achiel onya lokre dichiel to chako bedo kama koro iluongo ni sepsis. Ng'at machielo to nyalo budho kod tuo ni to chieng' makoro wuok ma del ochako gore kende no, mano to koro en gima dhi dakika gi seche. Ok onya budho seche mang'eny kapodi kobedo marach kabisa kapok onoko thiedhe. Ng'eny gi thiedha lakini kaponi ok othiedhe to ok dhi budho kod ng'ato. But en chakre samo chakre nyaka sama koro ng'ato chopo men onindo moko nya kata chio, mano ok nya bedo seche mang'eny, ok nya kawo odiechieng' achiel. Kama daktari kipimna ni ranyisi mage ma ka ng'ato nene dende samoro nentiere kod infection kata kute moko nodonje dende oselokore mobedo sepsis. Ka ng'ato nena ng'oto bra wacho ni nyaka beni koro ma en sepsis. Gigo makiwinjo, gigo makinene dendi. Kamano penjo maber ahinya, lakini duoko ne to tek nikech onge symptoms, onge gi ranyisi ma gina make sepsis kende. Koro ndi ranyisi make kaka kuwinjo ka dendi kem inyuka koyo, samoro liet, mano gima inya nene malaria, inya nene infections tete modong, but mage symptoms ne. Mar ariyo inya neno ka koro ng'ato nigi rem madendi ramiera makuonde te, mage ko symptoms ne gimoro ok ber ahinya. Mar adek iyudo ka koro teko onge, ng'ato bedo mayom, ok onyal kata chung', ok onyal timo gik monya timo pile, teko rumo kabisa. Kaeto kaponi en gima odhi odonje obokoni, nikech kaka nenda wacho ni remo ringo to pi wuok kuom remo. Koro samoro yudo ka pigno odhi odonje obokoni, samoro yudo ka kata remo ne mok chope obo kanyo maber. To kaponi remo mok chope obo maber, to ng'ato winjo ka gima rembe muche rumo, kech ok oyudo muya maber. Muya nyalo bedo ni oyueyo maber to ok onyal chope remo. Koro ka osetimore kamano to ng'ato winjo ka gima rembe ka gima muche rumo. To kaponi kaka ne wacho ni odonje obwongo, remo ok donje obwongo maber, kata pi odhi odonje obwongo mang'eny, tiyudo ka koro ng'ato wiye wilre, ok ogine maber. To nikech biase wache seche moko kanyo ni kaponi ng'ato nigi sepsis
to adundo ne gwecho matek koro pulse ne ringo matek tek iwinjo to koro oringo matek molo kapile to gigo tete gina combination gi ng'eny to kichomo yo ka giko siro ka kata lach ok wuogi nikech gine nyarogno ok ti maber ok ti maber kata pi be samoro ok chop kuro maber koro ok onya tiyo koro ka chopo kama ng'ato ok onya kata dhi oko matin to nyiso ni osechopo kama aidha oko matin koro nyarogno osekethre mok onyal filter pi mondo wuogi kokamano tinyalo yudo ni kata pi machopo kure maonge nikech pi machopo e nyarogno chopo e obwongo chopo kuonde moko kaka adundo gin pi manie remo mar hotogo mar remo kaponi pi ma hotogo mar remo odok piny to koro kata poto be yot chopo kama remo ok chop kata kuonde monego chope koro symptoms gilure gi gima tuo no maka ahinya to lakini in general gin symptoms mamako ji e tuoche mang'eny ma ng'iya kama gi wang'i ok yot ok yot to kata kamani pipo no wakachani seche mosedhi mochope nyarogno moketho nyarogno ok nyal dhi oko matin pi ok nyal chope nyarogno nikech ok oringa maber e remo kachiel kod weche to ni wacho no wakachani onyalo kelo chandruok nyaka e obo ama seche mochope obo en ang'o gini ma ibro winjo ni koro nyaka bedie kata kithiedhi tinyalo ng'eyo gima timi muchi ruma nikech ka kobo tiyo en ni kapo ni muya ok donj maber tiwinjo ka muchi ok gine ahonda be nyalo bede to lakini muchi marumo ni emineno ka medra ahinya to ka muchi rumo teko be iwinjo ka rumo kama ma sepsis ni en chandruok ma ochal gimoro madhi to yuko del duto te nikech ing'eni seche ma koro nyarogno ok ti obo ok ti chuny ok ti maber wadonjane e complications mag chuny kamano koro kamoro kaka chuny ka clot yot mondo ng'ato clot ka clot odonjo e chuny inya yudo gimoro ni heart attack nikech kodhimo odonjo gi hotogoro machiwo remo e adundo to koro omi heart attack to kapone ne obo koni to ken clot to dhi odino kamoro be kono koro ok ti rem be koro ng'eny kanyo to muya be ok yue maber to ka pi owuok e hotogoro mar remo modonje obo koro kamonego be muya nitie ma pi nitie koro kendo kinya yue maber koro mage complications mabede nyarogna asewacho kendo asenuo ding'eny ka okilos oko matini kata okinyal loso lach to nyiso ni sum mawuok e del kalor kaka tich tire e del kata king'iyo masin ma dhano losogi ka sama masin ringo to golo iro go mago gik moko onego bedo kanyo kaeto nitie gases moko kanyo ma be wuok kaka del bende nitie otiyo orego chiemo to moko tiyogo to modong' to waste samoro dhi ogolo cells mosekethore moseti mondo o replace gi to kose destroy gi to mano sum no nyaka wuog through nyarogno kapo ni ok owuok to koro chako bedo sum mar del kendo koro mago complications ma jatimre the last one en ma bedo ka koro ng'ama pache lal pache bachre mokwongo kaeto lal kaeto chopo kama koro pache ok ti to ina ng'ama iluongo ni ng'ama nie koma koro mage to last complication of course en inyatho mano complication ma ok dwa gomb ni ng'ato chope nikech wachoga pile ni every life matter ngima moro amoro obed mar ng'at machal nade ok wadwa ni ngima ochop kama koro sepsis omiyo ng'ato owito ngimane daktari waseneno cases ma opogore ma samoro pi opong' kuom oboye mag ng'ato kato inyalo bed ni iywayo pi obo waseneno kotenore kod tuoche mopogore ma bende inyalo wachga kaka pneumonia kachiel kod TB bende wajoga ni iywa pi e obo sani bende winjo kiwinjo imulo wach mar pi manyalo pong'o obo kar be ni muya kalo to kanyo pi osebedo manyiso ni kaponono ni pigni opong' kata kong'eny obo kaponono ni pok seche mapok wadonjo e weche mag thieth nikech thieth bende biro luwore gi gima nokele mulna ni sepsis ka opong'o pi obo en bende gin kidienje mag pige miywayo ga koso ok en kidienje miywayo cha pi minyalo ywa cha ng'enyne en ga pi mane oko mar obo kama muya gi remo exchange obo chalo ka gima balloons moko matindo mang'eny e obo kanyo koro balloons go remo gine muya biro donjo gi kaiye to o exchange to donjo e remo to dhi e del kucho
to kapo ni pi ni kama ewi balloon ka to kata muya ne mok chop kuro koro maneno nyiso ni ok ibi kata yudo to ok ibi yudo muya to kinyal dhi migol pigno pi migolo ga mwasiko aneno cha kata kapo ni remo emochwer en remo modhi ochwer oko mar obo balloons gi oko kanyero koro gimomiyo nyaka gole en odhiro muya ingene pi pek molo muya koro odhiro bo ma go ngwony to bo ne mono go beni yueyo koro pi man oko mar obo kane emi igolo ga to nyalo bedo tapped egi matimore e pigegi daktari aneno ka kendo itiere kod picha machielo ka rochalo na picha mokwongo mane waneno cha en mane koro gor mogore godo ema odwa pogore matina koro mairi gimonyisa ahinya okineka koro ma wacho obo koro wawachi ni obo e kama ne pneumonia nitie koro en source of infection ibiro ka odonje remo to kosedonje remo to reaction moro mo wacho cha remo no dhaw to odhaw gdel kendo wuon to ketho to goro nie to miyo koro gine pi wuok oko mar blood vessel to ka pi osewuok oketho adundo oketho nyarogno oketho chuny odhi oketho bende gobuongo maka to koro ng'ato nyalo dhi yueyo to gima ng'ato nyalo avoid ahinya en ni mondo wabocho pe thieth bang'e lakini gima ng'ato nyalo temo tiyo ni matek ahinya en ni mondo kik pigni wuog te nikech kowuok te to ichomo kocha gi organs mineno ndikan gi dysfunction gi te gidwaro ni pi obed ne donjo kalo kuom del mang'eny maka sama pi ok donje adundo maber adundo ok nyal tiyo onge gimodhi pamba to bende wuon odwaro ni mondo miye supply mar oxygen kod chiemo koro be nyaka oyud modon nyarogno ka pi ok kal kuro malong'o ok onya golo lach to be no wuon ok onya tiyo ochako ka gima okethore and everything else nyaka obuongo be kamano koro pi onego bed ni e iho to goro ok en oko owuok oko matin to chako duoga e volume moromo septic shock en ang'o daktari koro septic shock en kaka shock mamoko yudo ka shock ni gik makos shock apani oyot pimo kipimo gik ma nyalo kelo shock nitie shock ma ng'ato mobuok abuoka ma nerves emomiyo koro gik moko ok ti ibedo shock ma koro kaka siping mawuok ni dhi wuok kuro nikech ionge kata pressure onge dendi koro ibedo gi shock so to speak shock machielo en kapo ni ng'ato ochwer remo ka remo chwer mang'eny chopo kama koro rembi tin ti end up ne koro in gi shock mar adek en del duto te bede shock shock en ni koro pressure piny kabisa mok nyal sustain kaka del onego ti mane tiend shock koro gimokele to opogore ema septic shock koro en gima wawacho kani ni infection chemo miyo chakore to ka infection osedonje to del odhi odhawo gi del moko wiyo wil ni onego tim ang'o moketho gik moko koro pi wuok oko to ok ni giwuok oko ni neno kaka ng'ato pi chwere dende owuok oko owuok kama onego bedie to dhi ei kamoro e kind tissues ka e kind cells ka moko onego bed kanyo koro duoke mondo duoge remo ka ok yot koro ichalo ng'ama ochwe remo to piggo mana e dendi ka kamano makore mo wanyalo luongo ni septic shock kowuok e chandruok mar tuo mar sepsis ma en shock mokel kotenore kod midhiero makoro sepsis okelo e del ka koro wadok e penjo ni manendo penjo mokwongo cha ne stages mage koro septic shock koni minya wacho ne stage mogik mar septic shock mar sepsis septic shock e stage mogik mar sepsis erokamano waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime en Penj Laktar ka unwanyo chandruok mar sepsis wantiere kod Dr. Ambrose studio to ka waduogo thuolo dhi beno mari line mar simu dhi bede TV mari line mar SMS wadhi yaw Facebook page wadhi yaw mondo mi Penj Laktar nikech ka wawacho ni ngima en mwandu omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi
started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Challenges ma wan godo mar ohala motimo ni en one ni oking'eyo ng'amiti. To odiochieng' mane wakele odni kaka chiwuoyi, mano odiochieng' mane waketho gimoro amora nikech ne waonge halo. Rwak welo dala nigi kopia. Nyiew mwandu mabeyo gik mana koa kuom agent mar kopia, kata download app mar kopia, kata limbui mar kopia, kata go simu mondo inyie kopia. Maisha rahisi. Na uchunguzi ilielekeza ya kwamba kijana alitaja walimu 4 na wafanyikazi wengine wa hiyo shule ambao walikuwa washukiwa 5. Obila ma Kisii pedho jopuonj ma itudo gi tim mar rodho kendo hinyo mokalo duong' japuonjre mar skul sekondar Manyabisia. There are no shoot to kill orders and very strict instructions not to use live bullets when dealing with members of the public. Ng'ata chielo negi gi jomaundu e kaunti ma Baringo ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to wacho ne gichako chenro mar loro tong' ma jomaundu tiyogo e donjo kendo timo monj makamago. 79 of them are supposed to be commercial enterprises. Only 5% of the 79 have been remitting dividends to the exchequer. Kaka yor duoko piny garama ma pachuka, piny owacho koro geto nywando kanyakla moko kuom kembe mag piny owacho. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo chandruok mar sepsis ma bende daktari osepimonwa gima en gima nyalo kelo rochruok mang'eny mokalo mag del. En mbaka ma kawagoyo kama to nego beni bet piny chiko itin to kare en ang'o momiyo denda duto te nyalo chung' ma ok ti. Seche ma del duto te ochung' ma ok ti yudo ka obo kethore, chuny ok ti, nyarogno ok ti, ma obongo dhi chopi e chandruok ma koro wi kethore ma okel gima nyalo dendo kacha ni septic shock. Ma ka osekelo ni septic shock to koro ngima ni nyalo bedo kama ok ber ahinya. Daktari daher mondo mwang'ia ne jogo nyithindo ma pod tindo kata nyithindo mayom kod sepsis nikech nawinjo kacha kimwamulo kidienje ariyo mar jogo ma thoro kata nyalo yudo hinyruok mar sepsis. Adwa ni wang'ia nyithindo mayom kod sepsis. Seche wang'io nyithindo mayom kod sepsis tolo ber mokalo inyalo gocho ne daktari kokale line ma inene TV mari mondo mi ipenj laktar nikech penjo eng'eyo. Daktari nyithindo manyien ma yom kod sepsis. Nyithindo ma pod yom ne gin gi yom moro e dendgi kuom rageng' mar del mar tuoche. Mano mokwongo. Mar ariyo kaka
jolweny kose rateke mag del coordinate pod gin poya pod eka gilan ging'eyo ni to mae nang'o to rateke gi pod puonjore koro yot ahinya mondo ka poni giromo gi infection moro yot ahinya mondo gichak that gimwaluongo no confusion kaka ng'iye en gimomiyo del gore gi del en gin gibe pachgi olal ok ging'eyo maler gimonego gitim koro samoro gitimo gima ok ber ahinya koro nyathi ma pod yom mano yot ahinya mondo tim mar ariyo nyathi ma pod yom kama ogole tuochegi yot ahinya moloyo ng'ama ng'ongo nikech kuonde moko kaka dhoge wang'e gini onya yude tuoche jok ma rito nyithindo gi be samoro ok ritgi gi ler moromo kaeto kaka pend kaka pod ong'ad pend nyathi pod pende no lit pod iko chango maber daktari wa maka kar pende nyithindo ma pod yom gi wakawie simb Jacob. Halo Jacob, penj laktar. Penjo niya. Penj laktar. Yomo kanye duong nanu ye matin. Ting duondi malo matin kiye. Awacho niya. Yomo kanye duong nanu matin machalo ka bolka. Awacho niya. Wawinji? Ok wawinje maber ahinya. Jacob inyalo temo mondo migochnwa kendo mondo miwayudi maler. Daktari seche ma pod wamanyo Jacob ne watiere kacha kuom nyithindo mayom kod sepsis wayudo kacha ni ahinya e pend nyithindo seche ma ong'ad pend nyathicha kanye mane watiere kapok wakawo simb Jacob. Koro ka pend nyathi ong'ad to pod kochango maber to ichalo ng'ama dende ong'ad koro adhola oyawre koro adhola kuro nyalo romo gi bacteria virus gimoro amora koro ler onego bed ni ng'eny kanyo moloyo kamoro amora nikech ka ler no tin to nyiso ni infection nya donjo to kaka asewacho mokwongo cha del joroteke mek del gi pok ong'iyo gi lweny pod gin poya koro nyalo miyo gi chak dhaw e yo ok ler koro yot ahinya mondo nyathi obed gi iluongo ni neonatal sepsis nikech neonates gi nyithindo ma pod yom kamano manyiso ni seche ma intiere kod nyathi mayom nyaka ang' puonji kaka iluoko pende nyathi maber kapo nono ni in miyo manyien mondo mi item matek kik kute kata kik infection donj kokalo kuom pende nyathi kata rita nyathi gik ma ochamo kamano to okine ka nyathi be kaka gine organs ne ko pod tindo kata ka infection moro donje e obo to yot ahinya mondo donje e dende nikech obone pod tindo organs getindo nyarogno tin everything tin koro kaeto pod ka gimachua pod ka gitegno koro yot ahinya mondo infection moro amora kodonje obed olandre kamano wantiere kod sepsis kod seniors kata jogo ma hikgi oseniang' mar nyithindo wayudo kacha ni dendgi pod poya rateke gi mag del pok ong'eyo kaka ginyalo gore kod tuoche kaeto organs gi bede pod tindo maka kute odonjo to mondo mi oketh organ nyalo bedo mayot mokalo wang'ie jogo mosebedo jomadongo be ing'eni curve mar life en gane nyathi kapo keko anyuole pod yom okia kata wuoyo maber lake daktari wanyalo make kanyo akaw simb Morin kamano halo penj laktar Morin machiegni Morin in gi shida mar ang'o Morin? Akwayo director wa Philip Ochieng okawnwa penjo mar Morin kaeto wabo penjo daktari nenore ni atiere kod chandruok e yor tudruok kata e yor simu wang'iyo kar sepsis kod jok ma hikgi oseniang' koro joma e ngima kaka ngima obedo ka nyathi pod yom gigo pok otegno pod gipuonjre nyathi lake biro madongi kaeto idonga donga kichopo higni moko kanyo higni madhi 10 gi wiye tiyudo ka koro system otegno ler be ng'eny gik moko ma iromogo be isepuonjri rateke mag del osepuonjre oseng'e ni mae gima watimo kama to idak adaka maber karomo higni madhi 50 ga 6 ichomo 60 kono to koro gik moko beti kata ma yien mopidho oko kanyo kodongo to chopo kamoti koro del bedo chakoti oti nyaka remo nyaka gik ma loso remo bende chakoti
miyo ichako dok kendo kagima nyathi mayom mos. Koro weakness yom ma ng'ato nigo e tin cha chalo kagima ochako duogo mos. Lure kaka idak. Kijakong'o to nyalo bedo no nyalal piyo. Kichiemo maber onyalal piyo. Kaponi ni tuoche moko kaka diabetes onyalal piyo. To kaponi na ina ng'ama ngima maber to karomo higni 60 badhi 70 jomoko chopo kata 90 kapod ok ine ka gitegna tega matene ni gin gi teko mar rito del no kako chwegi to of course kaka gichiemo bende kaka gidak to joma dongo ahinya yudo ka koro gede jodo teke mek delgo ema samoro ja gwenyre coordination moro ntie kanyero ma ng'ani kotimo ma to ng'ani timo ma to ng'ani timo ma ko gwenyre matin to ketho that system te kamano. Daktari, chandruok ni bende en chandruok kata bende gima inyalo thiedhi ma orum e yo makare maber to kaponi ni inyalo thiedhi nang'o? Thiethne nitie gik moko ariyo. Kaka pile mokwongo nyaka ifweny ni to gini wakanye nikech kaka wawacho en infection moa kama kamoro ne nitie picha moro kama nyiso marobo as an example ma sepsis nya chakre go koro eboka ema nende pneumonia chakre Lorin oduoge line anyalo yena ka usib Lorin machane Maureen main Lorin. Hello Lorin, Penj Laktar. Lorin, hello. Hello, Laktar. Machiegni Penj Laktar. Na penjo Laktar niya. Nyathina osebedo matuo kuom pneumonia. To natere osiptal to nothiedhe. Koro ka nomiye yedhe momuonyo motieko. To iyudo ni pod gik ma daktari wacho go science go en godo. Liet oswet kabisa ma kata skin mar wiye oruodho kabisa. To ineno ka ol mang'eny kasto ok en active seche moko. Koro kang'e ni anyalo konye nang'o to science ma daktari owacho go ni kuome te. En nyathi ma jahigni adi Lorin? En jahiga achiel. En jahiga achiel. Erokamano Lorin. Gima iwacho nyathini nyalo bedo gi infection kendo nyalo bedo infection mobede del gaming'a ma gik makelo mago to ng'eny. Achiel kuomgi en ni nyathino nyalo bedo gi weakness moro monyuole ga anyuola. Mar ariyo nyalo bedo nyathino chiembe ok opimore maber, nitie gima iluongo ni balanced diet. Koro ber kichamo chiemo ma nitie starch, nitie protein, nitie vitamin, kaito nyalo bedo ni nyathino be osiko oromo gi tuoche go. Kapo ni dak environment moro to iyudo ka samoro isiki romo gi tuoche no. To kapo ni in gi malnutrition kaka wachacha to tuoche oheri. Tuoche ng'eny kuom nikech onge kata kaka rateke mag del odok otegno. Koro gima Lorin wacho no nyalo bedo nena gi infections manuore kata en gi weakness moro e dende to pok ochopo e stage minyalo luong ni sepsis. Nikech sepsis to koro en stage moro mabet ohinge kanyo matin. Kamano. Lorin otim nang'o daktari? Gima ber ka Lorin timo en ni komiye yath to tiek yath kako pimne to samoro nitie weakness mo wan gago ka ng'ato osechango to kwadok ir daktari wanen to review iluongo no review ong'iya nende nyathini dhi nade. Nyalo bedo no thiedho moro to nitie tuo moro kendo machielo ma pod nitie. Nyalo bedo nitie advice moro kende ma nyathino dwaro. To nyalo bedo nitie tuo mopondo manokelo tuo mokwongo cha. Koro kapok ithiedho gima nokelo tuo mokwongo cha to tuo nuora kuomi. Kamano. Ne wantiere e thieth mar sepsis daktari akeni beri nyalo kete dakika achiel. Dakika achiel anya wacho ni kapo ni ng'ato tuo e yo moro amora, symptoms motin mwawacho go nyaka pimi maber. Inyalo pim remo, ing'iyo gik moko. Ipimo inyalo go x-ray oyud kapo ni obono tiyo maber. Inyalo pim remo oyud ka nyarogno go tiyo maber. Mondo kata ko gitiyo maber to mondo ing'e. To remo ka inyalo neno ka nitie infection, inyalo neno kata ka bacteria makele kose virus makele kose ang'o makele. Kiseng'eyo mago kore kinyalo yiero yath mitiyogo. Potenre kod gimokele. To lakini maduong' ahinya gik mwawacho gi
en nyaka ikony del mondo obed ni nyalo tiyo. Koro kata kapo ni obokoni emok yue maber, samoro chuni ma nyaka iket ne tube, iketo gi e ICU. Ka piem ineno katin kata pito ng'enyne jabed matin, imede pi, iriero pi mimede go. To maduong' kaito ma kiseng'eyo kaka nasewacha, kiseng'eyo nang'o mane dokele mokwongo cha, ti ithiedho gino. Ma kata kapo ne kaka nitie jomoko mayudo sepsis koa kuom appendix samoro odhi oyudo infection modhi obarre, nyaka igol tutunero kapo ni tutu nitie kamoro, kata obed mane obongo to tutuno nyaka idhi igol. Koro samoro itimo nigi yeng'o mondo gol chakruok mar tuo. To e seche mitimo gigi te nyaka support del, nyaka adundo nyaka goch, oboka nyaka ti, kaito gigine nyarogno be nyaka ikony, ma samoro kata dialysis inya timo. Kamano. Ma en gima nyaka time e osiptal. Nyaka time mane osiptal kendo time haraka. Atamalo 30 mar joma nigi sepsis to nyalo tho. Oh, mano kendo wach ma ok mit ahinya. Ok mit ahinya. Koro samoro ka result moro wuok ni ng'ato po nowito ngimane ka po ne dithiedhe sepsis, to kik buog ng'ato ahinya nikech luwre kaka ne kiasi kaka ne tuo nogoye. To nyaka imed watemo kaka mwanyalo mondo kik wajol ngima ng'ato. Nikech kapo na miyi antibiotic to kagol okamiyi remo pi e dendi kata remo e dendi, to pod ok abi konyi full. Kapo ni amiyi remo to ok amiyi oxygen, be ok abi konyi full. Ma en tich minywakone, en thieth minywakone. En inywakone. Ileronwa maber mokalo daktari, kendo amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar Penj Laktar odiochieng' ma kawuono. Wach mogik minyalo weyowa godo ma kik wiwa wil godo kotenore kod chandruok mar sepsis en ang'o? Apan maduong' ahinya en ni kaka wasewacho, sepsis ok aneno biro neno sepsis, nitie gima okele. Koro kik wacha gimoro kapo ni wawinjo dendwa, wakip ler kanyalre. Ka wan go tuoche moko be waritre maber, diabetes, cancer, kiang'owa, waritre maber. Usiki penjo daktari ni ta winjo gini kama, konyagi ka pod en chon. Erokamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye, Dr. Ambrose? Yuda Ngong Road ka, kamoro Luton Hospital. En kama chon nong'ere ga ni China Center. Pod en China Center, lakini sani Luton Hospital eman kanyo. Erokamano. Mano Dr. Ambrose e chenro mar Penj Laktar gi odiochieng' ma kawuono ne wang'iyo sepsis. Mata e chenro ni en Andrew Otieno, kendo ageno ni yude puonj kata achiel moro iaye godo. Maduong' moloyo ni rit dendi, nikech del nyaka rit, del nyaka jol. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni Penj Laktar, oriti masani.